Nyako kawuono kelo kar dak mar jomideo kar dak mamalo koni nyakora mogi kama bende wadatwa kod achiel kuom jating ndai ma bende luongore kaka nyar mama Aida Odinga. Aida Odinga ma bende jambetre mar piny Kenya ne riwruok mar United Nations. Wadwani mondo miwago mbaka kod Nina mondo wang'e ni oko mar tije kaka achiel kuom joting ndai mag mama Aida kata nyi mama Aida. Ngima mare oko mar tijno chalo nade? Aneno kosechopo ka biane mondo watwa kode. Nyinga Simfros Okinda. Koro nyalo mana ng'iso niya, gachi ni en gari manyadhi, ma gari ma ok en gari matin, en gari ma engine ne duong', ma tiende dongo. Ma mana chakruok mari. Owada, chakruok en gari mokwongo mana ango riembo, en BMW. Mano was your first car? Yes. Kasto adhi e Mercedes. Awuok e Mercedes. Gige German. Wacha ni masin mag German. Mag German. To koro chuora noneno ni chiege nyaka beda gi nyadhi. Kaka en be oja nyadhi. Kopogore gi ma idhi kanye koro aneno kisewuok e nyaka geche madongo kiwuok kata chomo kanye kata gari mane machunyi gombo ni riembi kiwuok e ma Nyasaye ko otelonwae. Chieng' moro wabodhi e mokogo ntiere mtokni mabiro abira sani mtokni mabecho. Okay. Koro as we move, ang'eyo ni Nyasaye be move koda. Riembo mtoka ni en gima isebedo kiero koso en gima oyudi. Ng'e nitie jok mawacho ni yes onyalo kata nyiewo mtoka kata nyiewo mtoka maduong' kama but onge gi interest e riembo mtoka. Ohero mondo obed passenger princess. In iero ni bed koni ng'ato teri kumidwaro koso iero ni mondo in emi i-command, in emi tayori? An ahero sama neno ariembo. Ok ahero kiriemba sana. Nikech aneno mistakes e ndara. An mang'e kama dhiye, gi speed madhiye godo, gi haraka man godo. To samoro ing'e ni riembo dereva tek. Nikech an nachako riembo mtoka chon. Wuonwa nopuonja riembo mtoka chon. Koro nayudo ka en hobby na. Ahero riembo. Adhi long distance kenda. Madhi maduogi. To Nyasaye okonya. Accident masebedo godo ok malich ahinya. Iseriembo higni adi? Nayudo driving license na 2004. 2004? Yes. Mago higni adi? 30 gi wiye? Nayudo license 2004. Yes. Manyiso ni ilony ahinya weche mag riembo. Kae to ber. Kae mit. Kasto kiriembo gima in be iwinjo ni iriembo. Mit saidi. Lesson mane maduong' misesomo e ndara kaka jariembo? Ndarani kila ng'ato, wuonwa ne wacho ni kila ng'ato janeko, in ma insane. Nikech ibo yudo gi ng'amo metho to riembo. Ibo yudo gi ng'ama nigi haraka kar mondo nochak nyocha to chako sano, koro udhi romo e ndara. Mtoka ni ok olos gi lwet dhano. So maybe features mag mtoka, features ma bedo ni iseriembo mtokni mang'eny. Nitiere certain features ma ka mtoka nitiere godo to makes your work easier kata ka in driver iwinjo ka ok struggle mang'eny. Koro nyalo mana wacho. Inyalo winjo mtoka ni kako ling'. Ti. Iwinje kako ling', onge ni tungni igoro tu. Mtoka nyako bedo moling' maber. Kasto gimoro achiel mahero gi mtoka ni. Ing'e ni kin gi dichuo mong'eyi be ber. An gi ahero aluongo ni bum twaf. Ngoma. Makaketo
awinjo anya dhi kamoro amora. So I love music in my car. The system has to be very good. Okay. But consumption ne mar mafuta ber. Ok ni mara giwan mawadhi seche tegi. Nyaka iyuda mtoka ma inyalo rito maber. Karito mtoka kanyo mine mang'eny ok ohero weche mag garage. In miyo ma ka mtoka iwinjo ka ywak ti igone dichuo simu bio kwanye kuma entie koser midhi. Adhi e garage. Kenda. Service atero kenda marit kanyo. Nikech ing'e ni ji odharau mon. Ni kitero mtoka to ginyalo golo any part. Nikech ok ing'i mtoka. In idhi bolo mtoka tidhi, or you call your husband to do that, then chieng' mane ma ibong'eyo mtoka miriembo. Mtoka chal ka nyathi. Nyathi mondo ing'e kaka operate nyaka ibed gi nyathino mi irite. Ma nyathino iluoke. Koro ma nyathina. Aluoke ma apolishe. Samose tere e ginene cha car wash. Ka an bet kode bang'e. Apolishe maber sana. Mang'isi ni in gi it mong'eyo kuma ka mtoka ywak marach ting'eyo ni ang'o manya bed ni rach kode. Achung'. Ma ng'i gima rach gi mtoka. Nikech ing'e ni mtoka gi kako los gi. Ntiere gimoro manyalo bet ni olwar. To ok iwinje. Kidhi kamoro idhi kwamo. To onge tiende mondo ikwam. Koro nyaka wabed mon ma wawinjo mtokni. Ma kata wang'eyo loko wheels. An wheel aloko maber. Ok iluong kony. Ka in kendi ibo luongo kony kare. Ibo nindo kanyo. Ntiere gik ma common sense manyaka walan. Though in the world masani mon ing'e ni ntiere moko ma ok dwa tich matek. But yudo sama in kendi to in kamoro ma onge kamo inyalo luonge kony. Wawachi ni ntiere mtito ande kucho. E thim cha. Animals bentiere kanyo. Kiyudo tire burst kata ginene. Ibo chako luongo ng'ato ma Nairobi kata Mombasa bi olokni tielo. Dongi loko to idhi mbele gi wuoth. Simba nyalo chami. Koro nyaki loka nyaki bed jachir. Ka isebedo gi mtoka ma in dereva. Ntiere gik ma koro nyaki we luoro. Nikech dhi e ndara no be. Kao mana chir. Dear. Yeah. Maybe kalure gi tich mitimo. Nyalo bedo ntiere ratiro moko ma iyude ndara. Mopogore gi joma moko ma bende tiyo gi ndara. Ndara kin gi mtoka kaka kalure gi tijani. Ntiere samoro ma in gi haraka. Samoro ma iluo boss. Donge nyaka idhi adhiya kaka dwarore. Une convoy. Okinyal weyo convoy ni koro iluo ntiere privileges. Koro traffic kanyo traffic ok yudi. But doko ni traffic ok yudi does not mean ni koro you break traffic rules nikech traffic ok yudi. You just have to follow the rules. Yeah. Right. It's so surprising. Pokabedo gi traffic offense. Since achak riembo. Gimora mora iketo kare. Poko maka ni a break traffic rule. Poko maka ni atima ngoa. Samori nyalo chungi yes mondo orang driving license. But mago gik manyaki ket ready as a driver. Nikech mago tools gi mag trade. Okinyal kawa mtoka ni in koro idhi ndara ni riembo. Mtoka onge license, mtoka insurance, mtoka onge in license ni be no expire. Chieng' mano expire no be kia. Nikech ng'iyo ni initimoni. Koro ntiere gik manyaki itima kendi. Okay. Yeah, to ensure ni in correct with the law.
Maybe does it gik miwacho gote seems like you work in gigine like it iluwo yore moriere, and I think having known Min Piny even for that long time en ng'ama bende ero gik mitimo e lela. Does it mean ni mano has influenced you koso ni yudo ayuda joma ohero tich machal so you match into who she is? No, not at all. Ntiere ingeni ki in gi ng'ama jaratiro, in be nyaka ibed jaratiro, and gima wawachni kaka Min Piny ok inyal bet bute ka en janjore oritimo gik moko kaka in midwaro. Ntiere kaka opuonjowa ni kamae kaka inyalo timo gini, kamae kaka inyalo timo gini. Ntiere order. Kasto there is some discipline maka in gi Min Piny be nyaka ibed godo. So that discipline does not only show ka in kode ni in mbelene, no. It has to go all through. In eot, in oko, in kanye. Nikech jirangi to sama ji ng'ino nyaka timbegi depict ng'ama itiyone. Ok inyal bedo ni in janjore to ng'ama itiyone ler kapamba. Mama cha strict. Gimoro wanyaka tim ka koriere. Mama cha strict. Ntiere gik moko inyal timo makata ka nitimo chon. Ema da penji be nitie gimoro mane timo chon to nyaka ning'eye ne wacho ni mano koro timbe ni loko. Laziness. Mokwongo ok ni nan lazy. No kan lazy, but ok inyal bedo lazy but Min Piny. Yeah. Gimoro amora mondo tiji odhi maber, onge ng'ama nyalo yie ni ibed lazy. Kasto nyaka iorri. Ni lazima ujitume. Samoro yudo ka gimoro rach, kik irit ni mondo nyisi ni tim gicha. Kaw patik mondo itime. Eka be ng'ama itiyone neno ni ma ng'at ma anyalo depend on. Ok ni seche te iparo ni apara gik moko ni in koro inisiko ni be isetimo gicha. Be isedhi kama kama. Be isegocho ne ng'ato. Be isedhi ahead. Nikech kwanza kaka tija, I have to go ahead ma prepare. To ma ingeni itiyo gi security. Nikech kama samoro wadhi e function iyudo ni ji ng'eny at that function. So koro ntiere protocols moko manyaka follow. Ingeni Min Piny dhi bedo kaa. Nyaka irang kama odhi bede. Nyaka ilos weche. Nyaka ing'i ka ntiere gima rach to be nyaka iwachi. But in kibeda beda ni heroin protocol kanyo emitimo idhiyo ibet. Nyaka oparni ni be ing'e ni onego ibed ni itimo kama. Ok inyal tiyo kode. Nikech by the time obiro onego oyud ka gik moko te ntiere ready, kama odhi bede ntiere ready, kama colleagues gi be dhi bede ntiere ready. So nyaka, and that one needs discipline. Self-discipline from the word go. Ere mit kata nyadhi mane mabiro gi bedo machiegni. Ng'eni ng'eny ji saminene oko kako ting'ore class mare, kako ero mondo gige obed organized. Ere kaka un kaka jok mani kode machiegni. Nyadhi mabiro gi ng'eyo Min Piny. Ok ng'eya ng'eya. To ka achiel kuom jogo mabende omenta kado otiyogo machiegni. Gik moko te pare. Nikech kaka be ji kawa oko kae opogore koro. Ng'eya no kende. Miyo ji neni mopogore be. Ng'iyo kata ka in ng'at ma piny koni. Ji koro keti kacha. Koro ing'eni nyaka ochuno ni nyaka in be koro rate moketie no. Nyaka ibede abeda malo kucho. Ok nyal ketie rate mamalo. Nikech ng'ama itiyone kasto in be iketri piny kucho. Yeah, but knowing Mama has been the best thing for me and my family. Nyakoromo gimana kaka wacho ni nyaka watim gik moko te. Wasetimo mokwongo ma e tije
kata tich maduong' ma pile pile samoro wanyacho ni dago ng'ato Nairobi ka ni nadwa tero wae ot mondo wang'e ni ot to tiyo tich machalo nade nyalo bedo ni en mbaka nyalo bedo ni ot nitiere ng'ama konye wadwa ni mondo mi wadhi wane mondo wang'e ni kopogore gi tich magole ot pile tich pacho chalo nade wadhi kodi. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wacho ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka koro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mga jogo matwak mar rameny piny. Chik by Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Be isei korine miel. To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso nyakumwa jonta Krista Mwena nyaka sauti eza. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Thundagma. Wewe twende. Leo tunakunja kitanda. Nyakoro gimana kane wawacho koro wachopo mar neno Nina e ode to iwacho ni e ot jikon en mar dhako omiyo wadwa ni waneno ka Nina nitiere kae odang'eyo ni to kawuono iko nwang'o to kopogore gi samo tiyo ka koro chopo ot nyadhi mare kaka miyo kata min nyithindo otimo nang'o kochopo jikon bia ne mondo wane gima Nina kawuono tedonwa. Nina neno kidich owada kawuono wan gang'o ka kawuono adwa tedo ring'o ka ing'eni nyithindo ka wuok skul nyaka giyud ka chiemo oikre. Agulu ni omora. Ing'eni wang'eyo ni agulu ok tedgo kata mane gas. An atedo godo. Koro ka an gi bude. Wuon oda ohero bude. Ohero traditional meals. Okay. Koro ing'eyo ka prepare. Nyaka prepare chon. Preparation has to be done early. Ok ni ka obiro. Eka idwa chako morigi gik moko dume ot. Nyadhi mar agulu ni en ang'o? Nyadhi mar agulu ni ng'eni agulu ni mana dewa geriko. Mana gimoro amora nitie de agulu. Ang'o mifwenyo ni ber gi agulu moloyo sufuria? An ahero agulu. Especially ka a prepare matumbo. Nitiere agulu mar matumbo. Kuro mai mar rech. Nitiere samoro aloso oxtail. Nitiere agulu mare
agulu preserve that ginene taste mar chiemo. Yes. Koro yudo ka itedo gi agulu to taste opogore. There is that meat moro alafu paro ni dala, you know. Mana dire ngene kidhi dala michamo gweno tiparo gani kwani gweno mochamo Nairobi cha opogore gang'o. Koro aparo ni obire gi kit ka kitede. Ing'eyo ka ne wadhi limo danwa. To yudo ka chiemo te itedo gi agulu. To opogore kata ring'o moted gi agulu opogore gi ring'o moted gi sufuria. The taste is different and it's so lovely. Yeah. To agulu magi golo kanyo. Ngeni tinde bachopo kama ng'ato koneno kama market ne maji dwa kawe. Tilose masabaro kolose gi low machon mani chuga agulu cha. Mondi neni en low mabende igole kit joluo cha. Ing'eyo agulu mari kanyo. Maga anyiewo especially mai. Ntiere kiwuok Bondo. Kichopo Ndori kanyo. Ntiere miyo moro ma uso ntie kamoro mi uso agulu mang'eny. Koro kanyo e base. Mane plug. To mane plug to kaka an dhako. Nyaka nyiepa wada. Ka ntiere ndara nyaka chum. Ang'iyo gima gintiere go manyien. Tanyiewo. Aneno kiamue ng'eni kana paro kowuok koto kidonjo to wang' ni gol sa igol ring mane lweti no nikech ng'eny ne wawacho ga ni giluoro pi meki gi ok oluoro pi. Iwacho ni water resistant. Jaluo janyadhi. Koro kiyudo dichuo ma chal ka chuora. Ohero gik mo original. To ng'eni dhako mokendo be ok fake. Koro nyieo ni gimo en gima ok ochuno pi kodhie to ina sawa. Ana sawa. Ana sawa. Ero kamano ang'o ma jodi hera ahinya ki ikonegi ng'eni nitiere gima kama motedo tiwinjo ka kata ka nitie gimoro ma koted nitie ng'ama biro wacho ni an matuma nyama na chamo oda an dhi ng'anya mana chamo ang'o ma kitedo to odi mor magi prefer ni mondo iiknegi. Wan gi ji kaliba ariyo. An gi nyathi ma ntiere day school. Otugo rugby. Nyathino chamo chapede. Iwacho ni kocham chapat. Ochamo chapede. Ma ka chako to en chapede gi emodich godo. Machieng'no osiepege opong'o ot ka. To ok giwuogi. An gi nyara. Nyara ni to ero soft life. Koro sama chiew nyaka make sure ni achiew on time. Atimo gigena. Kase lemo. Asom matin. Moma be nyaka mule matin iye kanyo. Because everything has to start with God. Wacho ni spices gigo ok magi komba. Igolo spices kanye. Kitungu nafwenyo ni kitungu tinde ok chiegi. Ok wegi e puodho mage chiegi. Kitungu kata kitedo ok gichiegi piyo. It takes a lot of time mondo kitungu ochiegi. Koro nafwenyo nya Tanzania moro kanyo. Kosekelo na gunia amor. Ajipanga go 1 month. Mama Aida, ang'o mohero kitedo? Nawinjo kiwacho ni akopogore gi tich. Ebe nitie gimoro ma kidonje ot timulone to winjo ka ochamo chiemo moted gi nyaluo adier. Mama ohero traditional foods. Mama loves traditional foods. Ma samoro ibo yude gi kamongo. Ibo yude gi alia, atola, moloso kende. Koro ing'eyo ni bedo bute osepuonja mang'eny. An be a follow example mare. Samoro nyalo dhi yude ko oloso atola ne mose jiko kanyo. Moted, mokete mor nyaluo. Mucham. Mano miyo man gi nyadhi.
To miyo machal kamano donge ng'eni nyaki puonj nyithindi. Koro ana follow mana footsteps. Ok ni kidhi kuro to mentie gimi nyalo tedo ne. Embo obile lweti. Donge nyako bil lwedo. Samoro bo wacho ni rech cha. Ema dwaro. To in be kazana kanyo gi rech. Meat. Mitelembe saidi. Ingeni gik mitimogi, iwacho gi kamano to gichani gik manomol. Mak maneno ka tinde wadiche boma. Iyudo ka juggling, keto ni ine minot, ine min nyithindo, ine jatedo, ine jatimo gimoro gi tich ma bende kit tich ma in godo. Donge samoro di lewo oko, koso ire kaka dang' wapangre, nikech en gima ber. Dhako nyaka ipangri. Onge ni ileo oko kitimang'o. Nikech ng'ami tiyo neno be. Dongo ng'e ni in gi odi. Yes. Koro dhako nyaka ipangri. To an mostly samoro tich yudo waka wan oko. Samoro weekend yonge Nairobi. An tija en tedo ka ng'e ni adhi tich kiny. Kawuono adich gi tedo. Abo tedo ring'o, abo tedo alot. Mostly akuoga alot. Koro kase kuogo ma akete maber. Gin tijgi mar kao to gimuro. But dhako nyaka ijipanga. Otherwise kok ijipanga kar chiemo ka, dichuo be ok ber ma chiemo oko seche te. E jikon kae nitiere ji mohero gik mopogore opogore. Nitiere mine ma gin obsessed gi sufria, nitie joma ohero sende, nitie jok mohero masinde mag tedo. Ang'o ma berni kata mitni ka jikondi ni godo? Gimoro amora. Mak mana ni gik tedo. I'm so particular gi gik tedo. Nikech ing'eyo ni samoro kaka sufrieche gi. Nitiere moko ma fake mobiro. Ma kitedo to giwalre. Koro nyaka iti gi pesa. Mondo inyiew sufria maber, ma quality. Ma quality. Ma ing'eyo ni nyalo tedo go for so many years to chiemo wuok maber be. Sufria ni Nina ong'eny kendo king'iye ma wiye tinyalo paro ni gin sufriechni ma bende oko kamera kiwacho. Itedo go dichiel kata ka jatich mono ka hostel anite kaka odhi. Ere kaka ma make sure ni nyiewe sufriechni mage no ka in gimoro kata bende. Maneno ni gin quality margi ni malo kendo gin gik mok hiny ngima ng'ato sami tede. Dongi ng'e ni nyaka ing'iya. Nikech belure gi bei. Ka beche yot ahinya to. Sufuria ni ok inyal nyisa ni ng'ato nyalo uso ni sufuria ni 2,000. 2,000 and you know it comes with a set of 5. Koro mano nyaka ing'iya. Tiwacho ni bei biro mata. Mostly bei bo matter where you buy it from. Nikech sani gige China be ng'eny. Ji losa gik moko wicho rangi to uso ni ji without ng'iyo repercussions mag tuoche. Yeah, koro gik machal ka ring'o gini ahero tiyo gi magi. But then I also have this type. This one king'iyo, it regulates the temperature mar chiemo. Kitedo to ng'isi ka liet ahinya. Yeah, it regulates. Yeah, koro this was a gift from my sister. Koa Germany. Yeah. Ong'eyo kaka ihero gigi jikon maber. Koro it's on Inyewe ka en smoked already koso you smoke it? No, anyo ka en smoked. Okay. Koro in ibiro mana chwake. Nairobi ka weche ng'eny. Iyudo kaka kod odwa ka jiko tedogo tek. Kuma intie kani. Koro ma obambo. Ineno kaka ober. Kendo ler. Aler sana. Koro ma obambo. Ma momi. Macha bude. Wakel bude. Mondo wane pogruok. Mane chwako. Koro ma bude. Ma bude. Nyaka romo gi kang'eyo king'e pogruok mag rech gi. Aparo ni kata an samoro kokel gi to ginyalo ginyalo kika. Ma koro nyadhi mar jaluo adier nikech odak e ot me kipenje ni in gi rech mane to kokel Nairobi ka ng'ini yot mondo ng'ato bed gi ring'o, matumbo, maini kanye kaka kama watuge ga to kawuono wan gi rech 4 mopogore.
kitrech koro ma obambo. Ma obambo. Motuo autuo e chieng', eh? Yes. Otuo e chieng'. Mar ginene tilapia. Ntiere obomba mambuta but mama tilapia. Donge mbuta be ing'adoga tiloko bambo. Koro bambo bende ni en kako obambo reno. Koro ma obambo mar tilapia. Wahero tilapia mama ngege. Yes. Ma be ngege. Deep fried. Manye waluoko kenda. Kaste wango. Awange kaka dwaro. Ma mumi. Ma bude. Ma mumi mo obul. Smoked. Smoked okobul. Smoked ero smoked. Otede gi ginene jiko gi mach. Ntie kaka gilose. Smoked, ma bude. Ma be bude. Ma smoked tilapia. Ma bude ni be smoked. Okay. Yes. Kara nitiere gik mang'eny ma kasonya koro mari kit rech nitie mang'eny koro mano nino opodhonwa kata otang'onwa ni adier nyadhi ma jaluotho kode onyalo bedo ni en Nairobi ka odak e ute ma ichano kaka itedo lakini ok ibi koso bude to kaneno omesle tie emana tedo nyoro. Omesle ma itedo nyoro. Omesle mana tedo nyoro. Itieko. Mano koro itieko wacha we ni wacho ni omena onge na winjo ka wacho ni apartment kik wachame omena. Apartment nyaka wachame omena. Katambe omena mana chamo. Katambe omena manya chamo nyoro. Wachana. Mit sana. Mit kolos maber. Mit sana. Omena mit. Bona matich. Mit saidi. Ero kamano. Koro wa chiel bude. Koro kawuono wa chielo bude. Wawinj mit bude. Gi tilapia matin. Jakara kawuono akawo jikon kata tich mar Jaela neno ka bude osechiek. Iwacho ni en ready. Anyalo bilo. Inyalo bilo lwet jatedo. Neno kaka soup en soup ma thick. To mit mar chiemo ing'e kod soup mare. Koro we aket soup ka mondo ang'e chal mar nyadhi. Aneno ka jomoko wacho ni to ma rech machalo nade. Aparo ni kapok ibile to nyalo bedo gima ok ing'iyogo kata gima pok ineno. We abilnegi mondo ging'e kikete mang'eny. Thank you. Mana alot ododo kachiel gi spinach. Koro anyalo yudo kijiko. We abilno. Abilni mondo ang'is kel. Mane mitne. Koro mor alenya. Jomoko luongo ni mor nyaluo. Happiness of a cow. Koro iketa matin. By the way winjore kata kokete matin kamano. Mitne. We kora abilnegi. Ng'eni ng'ato nyalo paro ni I exaggerate lakini mit ndew. Adwa ni mondo miyo ariembo gi kanyo mondo wabed piny machiem. Indiri te nyadhi mabiro chieng' ngeso. Erokamano kuom bedo kodwa chenro ni. Nyinga Sifel.